Manyoro neno ka speaker mar od bura mar National Assembly Moses Wetangula bende nowacho ni ok gidhi nyime gi chenro makamano kaluwore gi bura ma bende duol mochung' ne okinde mano LSK nochwalo e nyim doho mar mondo mi ochungo chenro makamano ka bende nokoluwo okenge mopogore opogore ahinya ariwi adek mago mag mine ma bende nego bende ni bedo kanyo wang'e ni kwan mag mine ewi 51 na gin 11 wantiere gi jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore opogore ma bende kwan gi bende nokineno kanyo kanyakla kod pok mag gwenge neneno gwenge mag Masawa ji 13 gwenge mag hoho mar Okak mano Rift Valley ji 13 gwenge mamoko bende neno kanyo Luo Nyanza gwenge mag Nyanza no yudo ji 3 Somali nani kanyo Meru kata kamano pok mag gwenge bende nokodhi e yo makare emomiyo ni chenro makamano koro nochungi kokamano okiny makawuono mane mbaka ma bende dwaro goyo ponono ni intiere gi ote mora kaluwore gi thoro wach makama mana kaka pile nambwa mar ote machuo kari 36000 mbui mar Facebook yudo Ramogi TV an bende nyalo tudre koda mbui maga bende iyuda @Sharon Ongao okiny makawuono en mor mara okiny makawuono wan mana mine ka ma bende odoro somo godo paro antiere gi nyidendni ka antiere gi wakili Brenda Ongalo ma bende moken yango mare mar biro TV mar Ramogi Brenda rokin machiegni ero kama na inya Sharon moso nage amoso nyiko Ramogi anyinga Brenda Ongalo anokio amor mabetka machiegni nyakora mgejo ko pogre gi Brenda bende antiere gi daktari Agnes Salome ma bende oken yango mare mar biro e TV mar Ramogi daktari rokini machiegni ero kama na inya Sharon amoso jo nagi duto nokwe urugo kinyi makawuono Nyasaye oruono apiny mana kamane mana ne okinyi makawuono ong'ich bura Nairobi kotho chuo tieno mana piny rugodo duchieng makawuono ocho tieno mangima kata kamana gonwero kamana nikech samoro ja bedo matek piny ng'ich koth chue samoro kata mana wuoth bedo matek ta gonwero kamano kuom mola e studio mana kacha koko di daktari chenro mar piedho jogoro mongirore mago PSS ma bende nowal mago 51 ochungi Akiani kaluwore gi pachi morgo kang makamako sinene nade Sharon adwa wacho na morgo ahinya gimomiyo morgo nikech nyocha neno ji 51 go tang'iyo nonro margi tang'iyo ne yawa jopiny adwa penju benu nene mama mboga nikech ang'e nitie mama mboga moko mantie gi PhD jomoko nitie nyaka gi masters jomoko nitie nyaka gi degree to pok aneno gi kanyo apenjo ni be unene jo boda boda onge kata jo boda nyithindo nitie boda boda mantie gi degrees to kwa nyalo kawo ng'at mantie gi D gi ng'at mako okotieko kata form 4 to amiyo PSS to apenjo jopiny ni yawa to nyithindo mariembo boda boda gi ok gisomo to apenjo kendo to yawa jo El Molo magin mana 100,000 gi 500 e Kenya mangima don't they need representation kata jo mong'ol onge to governments duto mosebeti PSS ntie moseket ma ong'ol waseneno joma no kata kad loko ohala matindo tindo oket PSS momor kabisa lakini nyocha ni ang'iyo kata kaka ji owuok jomo wuok Central jomo wuok Rift Valley gichal mana ni gipogo serikal diere bar jomoko oket kaka Razarus mano witni mkate modong ewi mesa agoyo ni ero kamano jo LSK wakili Brenda ntieka agon gi ero kamano kuom dhie bura maduong mondo chung gini wakili ntiere kata wagoni romano bende mar chopo ibro konywa bende kaluwore gi okenge mag chike LSK ochwalo dwaro kacha dwaro mabende kata mnanu aneno ka speaker timo ng'uono mano mar National Assembly ma ochungo okang makamano nyaka sani ka koro ochunge nyiso ni jogoro mongiro ma bende ne nitiere sirikanda Uhuru Kenyatta ema dhi nyime gi tich dwaro mar LSK mar thicho oko okenge makamagi bende waselere nenen 2/3 gender ulunge kacha weche mag rawere no kwaneno kata mana kacha jogo eko mantiere gi ng'ola bende no kwaneno kata mana koket gi kacha gwenge wantiere gi dhoudi mopogore opogore dhoudi malopra 4 nang'o ni dhoudi ariyo madongo neno ko opognegi 13 modonge makoro isomo diere pachi kaluwore gi wach makamano wakili eda kuongo wach ero wacho ni LSK
timo tich ma waluongo ni public interest litigation. Ka nitie gimoro mok dhi maber e piny to ino ka jogi wacho ni wano kinde wang'e kaka chik dwaro to onge ng'at ma dhi timonwa gini. Koro ka wanya dhi e doho to mondo wachun sirikal mondo otim gik moko kaka onego bed ni timore, nikech gik miwacho go to adier kirango list cha to onge gender representation, onge youth, onge jok mong'ol, that is persons with disability no ko bedo represented. To gimomiyo apano ka yudo penjo ni malongo mana kongo mana kaka nase penjo daktari imbe inu mana wakil lakini benda ngeni iwuok e duol mar LSK pachi kaluwore gi okang' makamage te ineno kanyo ka speaker bende koro nochungo wach makamano. En gima ber ni at least koro waneno ka speaker bang' chungo gini mokwongo nyewa weni kata ka orders gi obiro to mokwongo ipane gi sewacho ni pok giyudo kapod nyoro ni pok gichungo vetting cha ezo ni pok giyudo orders mora koro nye girito kaka datese mag orders ochopo nengi to giwacho ni kara ka doho seng'ado ni kik dhi mbele gi vetting manye watimo ni to koro kwadhi kode mbele, lakini gima wacho ni onge koro koma de wach ni nitie tich makethore ka gigi pok otimre nikech PSS mane nitie ka pod dhi mbele gidhi nyime gi tich ma gitimo nikech ne gidhi mana handover ka vetting ni nyose rumo ba president ba National Assembly oseng'iso jogi ni jok manyi nominate gi wasevet gi wayudo ka gin kare koro ginyaka otich eka handover. Koro ng'ama weni seche moko luoro moro nyamakowa ni sirikal oselosi to pod jok moko ringe do koro nitie vacuum tich ok nyatire tich to dhi medo tire nikech onge vacuum mora jok mane nitie ka pod dhi mbele gi tich. But gima wacho gimomora zaidi gi wach dhi e court ni en ni kirango list mar ji 51 maendo walgi kama nitimo interviews ne gin ji 477 kuom jogi kuom ji 400 gi ne nitie jok ma qualified ma mine, ne nitie jok ma qualified ma yudhe, ne nitie jok ma qualified ma represent jok mong'ol. Matiende ni kata kapo ni koro wach ni kara doguru mondo uchak uwal jomoko ginya yudo gi from the 477 mane nitie. Koro onge kethruok moro ma dhi timore en mani onego bed ni wa comply gi constitution ka ne wasekawo chik ni ma wagone kure referendum ni mae constitution mae katiba ma wadwaro kara wati kode kaka entiere. Mana kaka iwache ji 477 nobedo shortlisted makoro kuom ji 477 gikawo ji 51. Nwaneno kara mna moko madroma 5 ma bende notiyo e kinda tend Uhuru Kenyatta bende koro bende gin mana moko ma bende nowal mana ni moko bende nolokne gi migepe mopogore opogore. Paro ma bende pod nitiere ka daktari en ahinya kaluwore gi pok ma bende ji osebedo kata mana kago koko chakre tarik 2 ma bende jatend piny Kenya William Ruto nochiwo listi makamano motere od bura. Paro mopogore opogore osebedo ka mienjo. Luo Nyanza ne wayudo ji 3 ma bende nowala. Kata kamano paro nitiere ka. Nantiere paro moro ni samoro nokugo ombulu, samoro akeni ne nang'o bende en kare dier. Adwa wacho ni President Samoei William Ruto noyier. Joma noyiere ok ne gin jo Tanzania, ne gin jo Kenya. To onge kama iluongo ni secret ballot, onge kama onyalo dhi mowacho ni jogi nokogochona. As a president, chieng' mano chungcha nowacho ni I will serve all Kenyans. To Kenyans duto ok oyier ni joluo manyalo serve gi kende kata kabinde ariyo kaka wane. Kenya duto onego serve gi 47 tribes. To nyoro nyaneno ka president owuoyo maber sama nyo romo gi joge mowacho no kodwa gimoro moro olokore constitution. Kore mapenjo ni puedho manyocho puedho go PSS donge chal ka gimo loko constitution nikech ka onge youths ka onge people with disability ka onge mine third gender nowacho mbele ji manotimo campaign aken mago ne gin politics lakini nowacho ni gimo wacho botimo mine go olal kure igini. Kore madwa kwayo president mantie sani kodwa tiyo ni jopiny adier maber kabisa nikech jo Kenya manosingore no botiyo ni ong'iye PSS gi kaka Brendo wacho wakili wacho
ne gin actually gin 551 joma no medo jikendo gin 551 e list no kar 551 ni pod gini nyalo lokore to kolokore jomobo lokogi ma gin mana jo Kenya ok gin jo Tanzania to jo Kenya gima pod bosav jo Kenya and they are qualified koro odogi e chien ongi nikech onge gimo kethore ahinya kar singo mabende nochiwe kinde mabende notimo kisera marombolo nikech nowacho ni sirikande obiro neno ni mine oket kata mana e rang'iny mamalo noneno kata mana ilemo mar jotend migepe mabende gisani koro pod dhi nyime gi tich mago CSS nokochopo kata mana dwaro mar two-third gender rule sani koro wadonje jogoro mongirore two-third gender rule ni bende pok ochopo mana kaka daktari nisewacho kata mana chien mama mboga jo boda boda hustlers na geno bedo kata mana donge mai sirikal mar hustlers koro yawa hustlers manogo onwa koko maber ahinya manokon kata president manokadho cha ni setieko tich dhi wadwa dhi e sirikal mar hustler isenene face mar hustlers nikech joma no ipuodho chieng mane gin e parliament kila ng'ato ne wacho ni en gi billions to hustler ma ja boda boda ni okobe obedi mbele sirikal wacho ni anasomo Nairobi University to shida mantie go ka en man no kayudo tich e gini ariembo boda boda an auso omena Kisumo Chirombero to gima notima an adhi nyaka masomo masters tiche maonge abed na daber munda abedie kacha nikech ang'e gima timore e ground iwinjo ga giji wacho gan ground mambo ni different kwa bet gibo nyenye manyocha nene parliament ma nyocho kwedh kaka PSS cha onge ng'at mong'e what is happening to people on the ground to serikal mar hustler onego change that face nikech ang'e they are hustlers manodhi kanyo madwaro interview inyalo incorporate third gender rule awen president ni madwa neno nikech pod en wuoyi ni madwa neno wawacho ga ni Nyasaye ma wuoyi ma be president ma wuoyi obo tinwa gima nonyocho wacho nikech ang'eni nyaka sani ang'eni nitiere jomoko ma samoro bende nyalo bedo gi geno jok ma bende ahinya mine ma bende samoro nochulo kata mana dwaro margi mar mondo mi gin bende gibede kok kamano kata mana chenro mar dayo dho jogoro mongirore bende nochako chieng' wuok tich mar jumani to nitime gi departmental committees mopogore opogore ang'eni nitiere committees mamoko ma bende nosetimo kata mana chenro mar puotho magitieko okang' ma kamano koro ketogi e yo machalo nade ponono ni Ruto omedo akia kata mana gimi Ruto nyalo timo ang'o mar mondo mi wach makama odhi e yo makare nikech orders gi kirango order manye doho go ochiwo makoro en ni orders gi nochiw ina mana waluongo ni conservatory orders makapo ni list nye pod koteri to en order mane ba National Assembly from receiving that list but koro noko otimre ka gise receive list ni magise chako vetting koro order ni chako tiyo gi sama nye giyude order ni ma en stopping that vetting to ka vetting osebedo stopped mino ni koro kata kaponi ne order ni ubiro ka gisetieko vetting moko nye osetimne vetting then order ni dhi apply ni it will stop processing of their appointment mar jok manyo osedadho gigi nikech nitie jok manyo osetiekre go adier manyo dongi pod ne warito probably ne gidhi tieko giko mar jumani kata giko mar juma manyien but koro there is nothing lost nikech order mar court yudo kama yudo no koro it means ni moko kaka nyosetimre have now been nullified. Nikech aneno ka nong'ado bura makama mano Justice Nzioka wa Makau mawuok e doho mar jotiche pachoka wacho ni wach makama ne should be treated urgently nikech nyaka sani wang'eni nitiere jotend migepe man kata bed ni nitiere jogoro mongirore madhi nyime gi tich parni magi na owala ni dayo mana dhogi pok gichamo muma mar apis dongi koro akene gibro dok kendo gibede mesa mar mondo mi ging'i wach makama to jok manose wala ge to gin to dhitere gi kata mana kanye mane penjo maduong' penjo kanya duoko penjo no iyudo ka gin nyose dadho gi koro nye girito ni mondo process ni obed complete mondo koro National Assembly wach ni kuom JE 51 manyo miyo wagi wayudo ka ng'awa gi ng'awa to kwane ka nyalo tiyo tijni kata ng'awa gi ng'awa to yudo ka ber koro inyamiwa ng'at moro mondo wachak wadadho gi nominate fresh but koro nikech gin to nyose timnegi yudo ni kaka iwacho poke gichamo muma koro onge ham magin go to be onge
orders mosechiw ni koro girach kata ok ginyal tiyo, en mane wach ni doge uru, biure court mondo wawinj side mar jok manomiyo gi nomination gibe mokoro waluongo ni interparties, nikech orders gi nyobiro kama na LSK emanyo dhi court to giwacho ni agini gimoro nyakethre, miwauru orders mondo wachung gini mondi. Tiyudo ka court nyomigi tarik 21 mar dweni ema koro gidoke both parties. Koro LSK bobete to respondents kabete bobete mondo giwache ni wanto list ni nyomiwa, waneno ni list ni kare nikech kama to LSK be wacho ni wanto ni list ni kare nikech okay according to constitution. Koro mondo koro owene nene doho mondo koro decide ni kare achiwo order ni koro nominate afresh in gi ji mang'eny kaka wacho ni 551. You can choose from that pool and decide to now comply with the constitution. Kapo kwa donjo karamna wach mag nominations, karamna wach mag respondents. Akeni nintiere gi wach daktari ahinya adwa wacho ni kaka Brenda otieko gi gima adwa wacho. Adwa wacho ni onge gima osekethore. Nikech kata jogi nyalo wacho ni yes, nwayiero lakini sani wan gi orders mowuok nyaka wang'i kwa nyalo loko ji. Nikech onge singruok magisekaw. Gibe ok ginyal kata tero serikal e court. Nikech onge singruok mosetimore gine nyalo bedo stopped. To ka dear president kaka nyochung nyoro mowacho ni en ochung ni constitution to onge parochial things mabotimo maboketho constitution. Parochial things waneno ka 13 basi miyo jomodong achiel. That's parochial. That's nepotism, sorry to say. That's tribalism matimore kanyo. We are a state and every person, kila ngato mantie Kenya ka has a right and can be represented in any position in government. Koro government okone go loss mana gi ji matin. En mana ni koro sema bendi wacho ni ji matin. Samoro bende en reward to the loyalists to CFA. Ni neno kama jotend migepe gi manotin. Wako ni Brenda. Ineno, inyalo reward loyalists. Kombe madongo kama. Because they need people who know why they are there. Okinyal okaka an japuonj. Okinyal keta mikawa ni teraka monda chung PS mar health. I will not do anything there. Kan okili, okinyal kawa mitera a ministry mar transport. I don't know about transport. I need an engineer. Kaka roads, I need an engineer who knows how people are working. Egini sachemoki wachogan African governments okwa mbele nikech we are interested in rewarding people who will pledge loyalty to us. And yet oketwa kanyon mondo serve the people with people who are there. And technocrats, PSS especially, should be technocrats in their areas. Ahina kinyo karamna style ma William Ruto no yero godo jotend migepe mage karamna jogoro mungirore masana ikoro no lewelo karamna chenro mar dog gi no chunga. Kengyo style mabende karamna chiwo godo lemo makama gin loyal friends nikech iwacho ni thoth gi gin mana jo siasa mokra ni gilony e okenge magitimo neno kuom ranyisi Aisha Jumwa kanida karamna doge kacha kata mana sombe ineno kang mabende nitiere kata kamana kane Brenda king'iyo gigite ahinya e kinde mabende koro ichiwo lemo makamage neno CSS mag gino sedhi mosekadho ma gisechamo muma sani gidhi mbele gitije en nade Adatem medo ni katiba mane wagone kura, katiba mawan gosa nini. En katiba mane wacho ni kata CSS position, jok mane ministers machonka. Nonego bed ni gin technocrats, maki yudo ka ngato ni kar health, to ket kata ken daktari, kata ken clinical officer. Ngat manigi knowledge in that particular field. But nkech mano nokotimre from the beginning, to waneno ka negi ka ochako kao jo siasa, oketo kanyo. Makoro kendo chuno ni jo Kenya di kendo tiyo gi pesa moro nikech koro ikao ja siasa manyose yier kata governor ikao ja siasa manyose yier senator kata mbunge kamoro ichaki kete ni koro NCS machuno ni koro jogi nyaka doge by election. There is a cost implication. Maka poni serikal nya just comply with the constitutional requirements. Mundo ket technocrats kanyo. But koro kan mago nyose timre jo Kenya nyose yi. Kar PSS ka a PS mano jagoro mongirore
is the accounting officer. Ma onego bed ni en ng'at manigi lony kabisa e kamikete no. PS is not a position. Molo jatende nikech en magi mora mora kodhi wrong to en Mumio onego bed ni okao technocrats. It should not be a position mikao ni dware wadgo loyalists gi manorem kata jok miparo ni kara inami position ni inchama mano okonego bed ni en gima timre nikech kikao koro politicians ichaki keto e PS kacha CS cha be keto politician. It means ni ministry kamikete no kiyudo ka nitie ministry moro ma en mane gi politicians CS PS ka bende asto moro benitie ka ni CS mangeni kendo koro dhi bedo it's purely to reward joge to what CS no bende ni mano bene skate podo tere but podo dikete nikech kan obo wacho ni dongo uru benokete so the president had already been set but kar PSS kato konego bedni wakao kendo jo siasa wakete nikech kanye maticho nego bedni tire so there is no harm kikao ngato ma qualified tiketo kata bedno ko area manogo ni kura nikech no se yieri gi jo Kenya onego bedni keto jok madhi tiyo ne je Kenya samiketo ngato kato ama e gweng manoko go ni kura but he is a technocrat man qualified to jo Kenya te the benefit from qualifications man gogi Takeni koro un kata mana kako kinde ero koro mar kaka mar LSK mabende koro nosetere doho ni kaluore gi pok mano mar kata mana dhoudi pok mar kit chuech gi mopogore. Akeni bende kinde nyalo dhi nikech agombo mana ng'eyo bende nyalo mana dhi doho to wacho ni in yiero mana jo siasa to jogi ok owinjore gi tich. No, actually the Kenyans, you know, kila gimoro ntiega public participation. So Kenyans have a right to voice. Kata sani akwa jo Kenya mondo kikwa ling nikech wahero ling bas sama koro gik moko kethore kore kwadhi we are rallying sama koro gisekao muma sani madua kon president ni where are our technocrats where is the border boy who is an engineer monego bed CS instead of putting somebody who doesn't ngat makia kaka Brendo wacho okinyal ngato okinyal timo gimokia koro kacha bobet mana yuarwak mabobeti nikech ka in PS ikia kaka moko timoreka in CS ikia gima timore ngama bokonyika and then gima botimoreka fightings inferiority complex nikech koro joma directors cha onge gima timore kibiro kon boss mari ni kai magi obokoni nokodua nikech ongeyo okodua nikech okia so they can't enter debate. Then we can't serve the Kenyans that we vowed to serve. Koro, who are we serving? Ahinya kar mano kara mana paro maber paro maliwa hinya ahinya kara mana kar somo ka kwa bolo tero kara mana nyithiwe school ngato tunye nyalo kara mana tho nikech ka wana somo kwa na yud tich adhi somo to samora bedo mana ot giotese okonya waneno kara mne migepe mopogore jok maonge otese to omile mo madongo ma ok nyal kata jitete embeleji basi you don't the same politicians ema support ngatno ongeuti ngat mok nyal kata okia kata gimodhi timo kanyo so in the first place kikia kata giminyalo timo kanyo why should you be there ema kwayo kata PSS gi kagin giril conscious magin tirego onego giwache ni anadier oyiera lakini okanyal hudumia Kenyans based on my background that's sincerity that's integrity emwakwayo mana kamanya koro mgejonga keni pachien mane kaluore gi thundu wach ma wantiere godo mano bang doho koro nosechungo okang mano mar piedho jogoro mungirore 51 mabende nowal kod jatend piny Kenya William Ruto mana kaka pile ioronwa ote mbui kaneno kamoko kuom bende luwo chenro achiel kachiel inyalo oronwa pachi kaluore gi okang makamano bende mor godo koso ikun godo rachni koso berni inyalo mana nyisowa gima omiyo bende marwa mar ote machuok bende aneno kusichako oro ote 3-6 we nasom gi kapok wakao yweyo matina nitiere we achaka negi Zak Seise iwacho ni ineno chenro mar piny makare imor gi twak imor gi kaka welo twake ewi
chenro makamano. Jackie Nyarmudi wacho ni good morning, aneno makare ka ikora kawuok adhi e tich. Kevin Arucho in bende wacho neno chenro achiel kachiel kiwuok e gwenge mag Mbita. Saida in bende neni wacho ni nitiere migore to kunyisa kara mana pachu chenro tero uneno wamor. Onyango Kevin wacho ni wuok Nguku Kanyadoto. Iwacho ni ndhiwa uchio makare. Pacho nango kaluore gi thuolo wachwa mar okinyi makawuono. Wasema ne lai mar ote machuoka rede ka uchiel nono. Ntiere jalma parni bende nyiso nyingi bende mor bende kwa lungo nyingi gweng ma iwuoke wabed ni wang'eni Migori obed Kisumu obed kanye uneno TV. Sharon Anaye kod chung mochung godo piedho jogoro mag migepe nikech ok okwako ji duto kod kuonde duto ma Kenya. Kata kamano Rabita imbe ni wacho neno chenro machiel kachiel to jo apiko ka gin kara noketgi kanye kinde mag campaigns nitiyo kodgi Mama Mboga sani gin kanye. Ramogi TV amora ahinya mana ni gimoko mora ni wach Hustler Fund. Ng'eni Hustler Fund nyadendi Joyce Dwar biro ka donjo gi twak makamana kan nyalo wacho twak mar Hustler. Biro bedo imiyo siling 50,000 matin en siling 500 mana paro makamano kapok ka yo matin. Yeah, ineno gir Hustler no actually mano let down. Hustler kwanza during campaign no wacho ni ibo bedo gino bo bedo grant. Olokore awinjo ko wacho ni hakuna pesa ya bure. Pesa nibo miu gi interest. To Sharon gima buoga ni sami sign form no nyaka family ni duto be sign form no. Mano ngiso ni gino otwei. Koro apenyo jo hustlers gi adier 50,000 kata ka mi kawuono Sharon gi economy modhi mbele ni kata 5,000 akonyi gango to parien pesa no pod bobet gi interest. Koro interest no ichamo interest kosichulo interest. Koro adier kikwa tu gi nyithind jo Kenya. Nikech Kenya population ma wantiere go population maduong en mar young people. And to onge gima rach kuom wuondo ng'at matin. To kwa wuondo nyathi matin, we are setting ourselves for a very bad bombshell that is going to burst here. We are going to have revolution in this country. Gibo kono giol kodwa wawen gimondo giti as a hustler nation. Yes. Brenda Pachi katur kalore gi Hustler Fund kapok ka yo matin. Kar Hustler Fund nito hapa ni it was a political promise manok gineno ne pok gifosi ni kar jok mongiso ni wadheme pesa ni pod ne gikia ni pesa ni entie idhi yude nango. They did not have the modalities mar chiwo ni pesa ni dhi wuok kanye to gidhi chiwe ni jomage nikech koro kiketo ni between siling 500 gi siling 50,000 the cost of doing business e Kenya wani siling 50,000 no mokwongo dhi rumo e license kichako manyo license mar ni ichul jo county council ichaki chul jo health ichaki chul kia jo mage by the time mi yudo pesa ni idwa timo go gimoro then iyudo ka onge gima pesa ni dhi konyigo koro ichaki dok e tich mondo ichaki yud kaka ichako chulo pesa ni nikech ka en loan ichako ga chuli immediately mikaweno koro apani maybe they need to change the modalities or increase the amount of money nikech it would be a good thing nikech yudo ga most challenge majo biashara nigo hustlers matindo nigo en access to funds but koro kiketo access to funds ni to conditions kiketo matight then okay hustlers fund hapa ni onego beni gimanyo nying moro magimiye obeda ni loan nikech koro pogruok mare gi mshwari onge maybe the interest rate kende mana kamana keni pachika lore gi Hustler Fund nyakoro mga jwang nyadendi Joyce Dwar biro bedo gi twaka makamano ka onorobo sadek marokinyi odhi bedo gi jolony gimano miya nyiero kana somo mbui Joyce ni koro siling 50,000 teno hala mane mwadhi chako godo poko pogore gi krak mandog nen mano ni matino ti it is Sharon kata ibeka mi sani ibo timango gi pesa no kwanza ingen corruption jaget miyudo ka city council dwan monde 100 kapo kitieko miyudo karatase go 5,000 no orumo te yeah mana kamano nyakora muge jonge ni pachika lore gi okenge go duto te en ango kaka mano we waka yo matene kwa duogo to duogo ge twak kik dhi mabor.
Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kweno pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Qatar. Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika. En mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital, to kod View Sasa. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko nero kamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza *811 *344#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kumanya kor Mugajuanga machiegni okang' mar 2 ma en twak e chenro mar Rupinyo kiny ma kawuono wasumo paro kaluwore gi chenro mopogore opogore ahinya to chenro mar piedho jogoro mongirore ma bende nochakre chieng' wuok tich. Nitiere moko kuom jogoro mongirore ma bende nosetiek chenro mar puodhogi. Kata kamano chakre odiochieng' manyoro chenro ma kamano nochungi kaluwore gi kes kata mana bura ma bende duol mochung'ne okinde LSK nodonjo modhi e doho kaluwore gi chenro ma bende no puodho godo jogoro mongirore 51. Pok margi kaluwore gi dhoudi mopogore opogore ma giwuoke rowere jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore opogore kanyakla gi kwan mag mine ma bende na nitiere kacha ewi 51 na nitiere mana mine 11. Kok manya kor Mugajuanga kata kamano kinyi makawuono ponono ni okiriwori kodwa nikech ang'e nitiere jok moko yaw TV gi sani. Okinyi makawuono nitiere gi mine ma wigi otimo jere. Ok to naluonga ramna ne mine nitiere gi jolony. Achmana ne gina jolony ma wigi otimo jere ka. Antiere gi Daktari Agnes Salome bende
antiere gi wakili Brenda Ongalo dong jolony mit malo mine donge er mana ni kaka pile wacho ga ni mine nyalo koko mano nyakoro mgejoga ke ni pachi nango kaluore gi thor wach mabende wantiere godo dichi makawuono orno pachi nyiso nyingi kami wuoke ote maka mago bro bedo kwa somo moko kuom gi bende bro bedo kwa wasomo achiel kachiel e TV kwa dhi nyime gi chenro makama kata kamano kapok adhi karamne paro machielo inyalo paro jatenda jotij piny owacho machona mano Joseph Kinywa ka bende nowacho ni inyalo paro milome mabende nochiwo milome mar ni jotije mag piny owacho kapok oyier manyien gibro mana dhi nyime gi tije maggi en mana ni sani no se yier jotendo mago jotend migepe gidhi nyime gi tij kar jogoro mongirore mabende chenro mar piedho gino chung nyiso ni koro machon mabende na nitiere kind Uhuru ema bro dhi nyime gi tich en mana ni ka gibro dhi nyime gi tich nantiere chike mabende koro imono gi mar timo kuom ranyisi ok ginyal dhi karamne pinje maoko ok ginyal timo lokruok mopogore mano mar kaka achino dwa ndiko Brenda tich karamno dwa ndiko daktari tich ok nyal tim koro nyaka sani karamna policies manyien ok ginyal timo gin mana kanyo koro kene gibro mana bedo kanyo ka gichamo sara koso gibro bedo ka gidhi nyime gi tich e yo makare ka ging'eni gidwaro wuok ng'ato bende nyalo tiyo makare Brenda ang'en joma nyocho kete tich jomoko nyocha neno nyaka Egypt they can still go outside the country to represent nikech onge ng'an manyalo represented that docket ka gionge koro gima timore ok ginyal ndiko ji manyien lakini tich mar Kenya donge dhi mbele donge joma nyocha gintiere go nyocha tiyo koro gima adwa wacho ni jopiny ni onge gima osekethore joma nyocha tiyo go kaka Kinywa giri nyocha tiyo maber kabisa joma tiyo kaka ang'eno wino PS mar agriculture that man I wish ndo bedo retained in that docket he means very well Juan giri bentie kacha wanyocha wantie gi PSs mang'eny from Nyanza kata western kata other parts of the country pod gidhi mana nyime gi tich koro onge gimo olal president sani kaka nowacho no botiyo ni jopiny pod nyalo dok chien makao technocrats I'm insisting ni PSS kik bed people who are being rewarded obed joma nyalo tiyo ni je Kenya mako chiyo gokinyi onge gimo dhi timo office ok somo gazeti ok talking about politics onge gimo to ko yudo msara onge gimo miyo yudo msara no nikech oyudo msara e wi loche mosomoni emani penyo memba ine nantiere godo samoro karamna Brenda king'eni initiyo mana kanya ng'eni pod idhi mana nyime gi tich king'eni nitiere ng'at manyien mabende ibro yier diti gi yom kosi tiyo ni koro samoro in mana kanya apani kanyo to onego bedni kaka wacho ni onge vacuum jok mayand nitie ka dhi medo tiyo kama gintie en mani koro gitiyo with limited powers nikech awase wacho ni jogi en accounting officers koro iyudo ka sirikal yendo selokre you're an accounting officer it means ni you can not sign budgetary requirements mag docket ma intiere no koro iyudo ka yes teach dhi mbele lakini odhi mbele e gik ma tin nitie moko makoro ok ginyal timo nikech kapo ni in e ministry to onego bedni nitie jok mindiko tich mondo tijni odhi mbele to koro otwe lweti nikech nitie ng'ato moro to case be pod nitie doho tapani emomiyo koro doho be wacho ni gini has been certified as urgent koro kar mondo warit kata dweche adek ka wachak wadoge doho mondo wayud duoko koro owach ni duoguru tarik 21 wawinj gini piyo nikech koro onego bedni nitie gima kethre in terms of jok mantie gi have limited powers magitiyogo kar limited powers kan kata mna handover nikech ang'ene kinde mabende chenro mar piedho jogoro mongirore mabende no wal na dhi nyime moko kuom gi bende nochako chenro mar handing over koro kichako dok kendo kore wang'e pod idhi mbele gi tich don't take otek kaki wacho no otek kendo ibet gi samuoyo moro matin nikech niseyikori ero koro wan osegolwa we joma nyieno biti to kata joma ntie piny gi be koro ingen kata ng'ato nyalo chai ka kimie orders owacho ni you are on your way out you cannot command us ntie gima kamanya lakini gima kwayo gini kaka do mar LSK nyocho dhi mo koto yieno chungo gini kata speaker Moses Wetangula bote mono maber owinjo gima koto wacho respect
for that office. Adwa kwayo ni kagidhi nyime wewe giti gibed gi samoyo. Yeah. Kuom ji 51 mabende no wala auchiel mana kaka nwasewacho ni mago gin moko kuom jogoro mongirore mabende natiyo e kinde Uhuru Kenyatta, kinde tend Uhuru Kenyatta gi Ruto e kinde mosekalo. En mane auchiel kuom 51 William Ruto no retain. Moko kuom gi bende noselokne gi kata mana docket mabende nanego bed ni gitiye. Auchiel mobedo retain mabende natie sirikand Ruto nyaka Ramogi Juanga mabende gisani mabende natie sirikand Uhuru mabende biro bedo katie sirikand Ruto riwo Harry Kimutai, Charles Hinga, wantiere gi Belio Kipsang, wantiere gi Chris Kipto, Julius Korir, gi Peter Tum. Mago auchiel mabende no bedo retenda. Keni koro biro bedo nade, ponono ni lokruok makone kod kocha wan timnegi. Nikech wan warito neno. Ponono nikech ang'eni LSK bende duonde maro kinde, ok nyali yie mar mondo bi chenro mar piedho jogoro mongirore dhi nyime nyaka otim lokruok makone kod kocha. Donge? Mana dier. Kora keni bo bedo nade Brenda? Jokma nikech an pacha gi pacha kalure ni kata na jokma na bende na umor ni an kora bro dhi nyime gi tich ngeni samoro be chal ka ogwang ma omi kata na gimoro ma konya gweno to pusi bedo ga matek samoro. Luro to nitie nikech ka oselok ni nyaka docket manitie isedhi kocha podiri to ma confirmation nikech kirango kata mar puodho mane National Assembly dago dojo CSS kaino ko onge ng'ama ne gi reject. Koro ma be ne dhi kala nikech koro ne gisewacho ni wan gi majority president osenominate watiyo gi jok ma president omiyowa. Koro onge chance ni jogi dhi bedo rejected, the 51 of them. But koro yudo ka jok mane nitie to koro noselok ne gi docket. Koro kaka gidwa dok kuma ne gintie cha. Tich to dhi bedo affected a bit, but it's not for long, so it's for a worthy cause. Nikech ka koro kaka wasewacho onge kethruok mora mora madhi timre ne jogi nikech ka jo Kenya they yudo the proper representatives in those dockets out of the 477, out of the 551 manini tieka. It is service to Kenyans to gibe gidhi benefit nikech gicho ni anto kata ka nyumia docket ni akawe urakawa nikech okanyal. Yeah. Mana kamano wakila dwani mar mondo mi duoknwa penjo moro ka. Ahinya kaneno LSK dwaro margi. Nagi wacho ni Attorney General mapachoka od bura mapachoka mano parliament kanyakla kod duol mar PSC. Nagi ndiko karamna nagi wacho ni gibro bedo respondents mag case mabende nagi donjo ne karamna chenro makamano. Akeni mano nyiso nango kirango tij Attorney General e piny ni en bedo the chief legal advisor to the president. Maseche ma president timo lokruok mora mora kata president timo appointment mora mora e government, he should be in consultation with the Attorney General nikech mai ng'at monego bed ni ng'ise ni jatelo kae appointment ni titimo imiya list mar jogi gin 51 yudo ka mana ji 11 emine. Constitution wacho kama onego bed ni out of every 2 nikech hapa ni jikia the 2/3 gender rule ni nenango. It does not only apply to women nikech idhi yudo ka seche moko yani gimote mocho ni kapo ni indiko ji adek tich make sure ni not more than 2 gin jo kaka kindiko ji adek to indiko chuo ariyo make sure ni one nyaka bed ni en miyo. To out of that katiba achiel ni that is it's a variance of articles from ranging from article 10 all the way to article 27 mar constitution mar Kenya. Wacho ni koro Attorney General onego bengise ni jogi list michiwo ni kapok odhi outside be o comply gi 2/3 gender rule makatiba dwaro cha to be o comply gi onego bed no advise president kapod president poko timo gini. That is why Attorney General nyaka bed respondent e case ni nikech chal ka gima okotimo tije mar advise the president on the right thing to do. Yeah. Bende wantiere gi Public Service Commission. Service Commission e duol mochung ne jotije mar piny owacho. To gibe
kisebedo ni in body mar serikal, you're bound by these codes. Makapo ni president owacho ma cheche miyudo ka jatung mar head of public service be dhi ahead to chiwo list ni kapoko consult ni list momiya ni be en compliant gi rules ma wan go gi constitution ma wan go. Koro mane gimomiyo koro nyaka gibe ket gi correspondence mondo giwach ni list ni to nobiro irwa to wan mane wakoso kano kwa advice president malo parliament bananeno ken respondent mana kinyalo lusi. Adwa medo gimoro kanyo. Gima kwayo ni ji matiyo e serikal masani okonego bed sycophants. Attorney General nyaka bed level headed person. Nikech en somebody maneno ka ng'at mantie gi wisdom, and wisdom is in the constitution of Kenya. En monego kon president adira kwa ng'iyo kama okwatim kama. Minorities, the minority communities should be represented in this gender thing. Jomantie gi ulemavu should be represented. Youths should be represented. To youths manyocha wagogo kokogi ang'o miyo gionge? To jomatiyo kanyogo, are they really technical? Because the constitution is very clear about these appointments and how they should be done. To President ka en adier William Samoei Ruto, ka en adier kaka owacho nyoro manyo ochung mbele joge mano ochung kode mowacho ne ano kadwa ketho constitution, onego follow the letter and the spirit of the constitution. Yes. Wach machielo madwani wawuoye en kaluwore gi rang'iny mag CAS ma bende nang'eni ne othich oko ka bende wacho ni chenro mar puodho kata mana mar pidho CAS ok nego bed ni dhi nyime. Okang' ma kama mang'eni nyaka sani pod nwane mar PS gi ema pod nomako ji mag CAS podi. Akene ka doho nosetamore mar mondo mi oganda kata mana nosechiwo chik mar mondo mi lemo makamano kik dhi godo nyime. Ang'o mabiro timore ko dhi godo nyime? Pod biro dhi e doho kata nang'o? Bende wan gi mag jogoro mag jotend migepe ma bende oganda bende pod seyo chenro ma bende notim kanyo. Two-third gender rule nokolo. Apani the fact ni nitie chike manoseketi to jogi ok dwa luwo, it would be okodhi neno gima ber ka ker chung wacho neno dhi follow the spirit and the letter of the constitution. To on one hand, to he will not want to comply gi court rulings mochiw. Ne en ranyisi maber ahinya ka waneno ka speaker nyochungo gini wacho ni doho nyose wacho ni wawe timo vetting koro wabe wachungi kanyo nyaka case ni chieng' rum eka wabo endelea gi court orders mabobiro. But koro kiyudo ka wach mar CSS cha en wach manosedhi court ma court oseng'ado ni magi unnecessary positions. Mapani wasiko wero punguza mzigo. CSS gi okinyal bet ni nitie ni iloso lemo moko e government kama just rewarding people maonge tich moro malong'o ma jogi tiyo. Ni waneno ko Uhuru notime, to the fact ni ng'ato notime to nen gima rach okomino ni koro itime atima biloko gino koro bed gima ber. Koro ka bed ni ayudo opportunity mar advice kir owere gi wach CSS ni kiko dhi ahead time nikech kotime to ng'ato pod bo yudo grounds mar dhi e court. To kwadwa situation ma eka wae yiero onego bed ni the new government focuses on delivering its promises to the people and working for the people. Okonego bed ni pod gin gi yuarruok moko over things ma court ose pronounce itself. Yeah. Nikichangeni yuarruok mar doho buono chik bende ni gima kelo gakram na paro mopogoro opogoro. Aneno ka wach moro ili daktari. Ila nikech negiwacho they will respect the courts and all the offices of government, arms of government, which is the legislative, the executive, and also the judiciary. Koro ka judiciary owacho to giwacho ni gidwa tiyo hand in hand with the judiciary. To negiwacho ni the serikal is heavily burdened. Koro, why are you adding burden on top of the burden? Punda imechoka na mzigo. Punda ul. To punda call punda ul. To kagi wacho ne owengi empty. Where are they going to get money to pay all these people? Because they need 51 more positions. Nikech parni tiere medruok. Kipimo na jogoro mungirore ma bende Uhuru no yiero kinde ka compare gi mag Ruto tiere medruok. Dongo med. To kori kono nwa chul taxes. Why should we pay taxes for unnecessary people to be in offices just because they are for their loyalty? Ichulogi. We don't need them. We don't need that. Kata ntijo mani nyocho ringo siasa moluar ichulogi ginga.
Yeah, who is paying them? So gimadwa kwayo president no bedie jawinjo wach. Obedie ng'ama drink wine and does not drink wine and drink water at the same time. Follow one course. Yeah. Aina nyaka luore koda yiero, puotho, piedho. Bende walose kara mna yala bende nyaka wamuli kichodoche makapaga biro jod bura mapacho kanya kwa Ramogi Juang biro bedo katimo yiero mag jo Kenya 9 mabende biro bedo kadhi od bura mar yala marabich mabende biro bedo ka yawa yanga dwe mar 12 nyaka sani ji 28 ne owal ne lemo makama 15 no wala ka wuok e kweth mar Kenya Kwanza manene Kenya Kwanza odiochieng' manyoro ni neno romo mabende jatend piny Kenya no bedo godo nagise yiero ji 5 kuom ji 15 gin nagise yiero nikech listi makamano ndego bed ni 5 wuok e Kenya Kwanza 4 wuok e kweth mar Azimio. 5 jo Kenya Kwanza gin chal ka gima nagisetieko yiero margi koro warito Azimio odiochieng' makawuono chochni nika pogruok mar paro nika wantiere gi ji 6 mabende ODM no walo. Winnie Odinga en achiel kuom gi mabende wenge duto te biro bedo kang'io ponono ni biro yiere kata oyo. Wantiere gi Kennedy Musyoka, wuod Kalonzo Musyoka. Mabende ponono ni koyier to biro chieng' mane Winnie okwayo ni mondo nyuole ka Raila Amolo Odinga. Onge chieng' mane wuod Kalonzo kwayo ni mondo oyiere. Nyithindo gi duto gin jo Kenya. Asewinjo ka ji wacho ni Winnie en nyathi Raila. Did Winnie apply to be born with Raila? Nyocha neno ka nyathino wuoyo e Radio Citizen. Nyathino en nyathi mantie gi nyadhi. Nyathino ntie gi wich maler, gi paro maler. Manyalo represent youths. Ero wawacho youths onego bed kanyo. She's a young girl. If she gets it, I pray that she gets it. I don't mondo ongisni it doesn't matter where you are born. Are you capable? Are you able to deliver? Mane makoen mondo jo Kenya ongi. Kiki ng'e ni en nyathi. Raila manyocha gorega. Raila nyocha goren ode kende koso nyocha goren jo Kenya duto. Dogo goren jo Kenya. And one among the Kenyans don't get nyathine. Yes. So akade Brenda pachenango kaluore gi welo mago maga ji mabende no wala mar dhi e od bura mayalo diche makauni dhi bedi kitimo yiero mare. Ana dwa majiwo jok matimo yiero mar jok ma they represent we yala ni look at the people ma they jok muyiero go gibed jok manya timo mandate motero gi kanyo. Do not look at where they come from nikech it would be so unfair kiwacho ni the only ground momiyo kudwa miyo Winnie en nikech en nyathi Raila. The only ground muneno ni Kennedy Musyoka ok nyal mi nikech en wuod Kalonzo. Hapa ni let us look beyond the family names. Let us look at the qualifications magin go vis-a-vis the mandate magidhi timo e yala kacha. Kaginya represent wa malongo. Then let us look beyond that. Nikech penjo mabende na wuok mabende ng'eno oganda mapacho kochegni karabna penjo kanidhi kata mne mbui yiero mar yala jogo eko mabende no wala kanyo paro mopogore na mienjo ka bende wacho ni mage nyinga kende jo Kenya ntiere man gi lony mopogore nyinga ge kende motero wan nikech moko kuom gi kinyo tamna nyinge mabende no wala karabna mabende Kenya Kwanza no walo dochieng' manyoro ji 5 gin jo siasa manochung' e kombe mopogore to no yomba ge gimi adwa wacho gimoro ka jomose jomoko oyue matin kaka ng'atni manyocha is a person with disability. Kenya Kwanza ntie gi ng'ata achiel kende mantie gi disability. Nikech from what I learned from him no se wacho no we politics manonga Sankok kora kama nyoro nyo chiewe burmane mwacho pod because yala is politics is a political office. Jo Kenya Kwanza onge kineno wuod Kalonzo is okay, he has served in yala, maybe he has learned some things that his second term he can learn. He has never run for an office. Ineno Winnie nyathi Raila. Winnie is a girl who is ambitious. She's a representation of any young person who is ambitious, who wants to continue, who wants to serve as a young person. Tongisone people inawezekana. Yuinja. Kata nyathi Raila benyalo bet kanyo inawezekana. It's not about your name. Kwa ng'iyo nyinge duto tije mek CSS gi duto dua golote nikech kata king'iyo adier king'iyo CS gi PS king'iyo listno ibonenon kama CS en kabila moro kabila moa otachiel emantiere kaka PS. So why are we not questioning that? Ang'o momiyo gir Winnie ni omako ji ahinya? Let's look that the other people
are given people who cut across, and a representation is given, not by name, but quality and merit. And adwa medonia, there is a very thin line, kataka wawacho ni kikwangi nyinge kikwa timango, and it's a very thin line, kawa wacho ni the issue of nepotism may arise, but kapo ni gimomi wawuoyo against nepotism kochopo karwelo mar jogoromongi rore en wacho ni jogi wuok e dhot achiel jogi wuok, but let it not be outright ni nitie favoritism kata kapo ni nitie ng'at ma influence jok madhi e yala, let it not show. Let it not show, let it be purely based on qualification ma jogi nigo, makoro kwa makata kapo no jogi ose yiere to jido wacho ni jogi to kata ka oyiere kata ka en nyathi Raila to yiere nikech qualifications mondo kik wachak wabed jok ma wuoyo dereyo ni koni to wacho ni no nepotism to konchiel koni to wa support nepotism kapo ni qualified, poni nitie jok moko ma more qualified. Yeah. Wakili, I just want to interrupt you. Nyocha winjo ka wini wuoyo. Nyathino no wuoyo from her heart. Egine dwa kwa jo Kenya, nikata an, wuono nyalo bet president mar Kenya, ka wuono. Lakini ka an qualified, I am Agnes, I'm not my father. No point mawacho. I'm not my father. To ineno, apogora gi wuonwa. Kata Raila, wuon gi nentie nen Jaramogi. Raila is not Jaramogi. But his way of doing things is totally different. And manani Kenyans, once we see somebody, we concentrate on the tribe. We don't know wood nganenentie kanyo, wood Kalonzo. You don't hear people making noise about it. People are silent. Why? To kata onagi wawegi wane mwa hinyoraga kumwa. Nikech wane mwa wuoyo mang'eny. Wacha macha nyathi Raila. That is a Kenyan. Adwe insiska. And a Kenyan, she's a young person, and she has everything. I worked with Winnie. I know her capability. And as I stand here, she can make it. Daktari, yes. Just to respond, gimao atemo wacho ni kapo ni nitie jok moko ma are more qualified, let it not be outright ni omiye nikech en nyathi Raila, but ka nitie jok ma let it not be there ni nitie ng'ama influence mondo en modhi. If she's qualified for it, let her be given. Barapani mane point kana wini laloso nan kana kanye kinde mabende ni nono dhoge. Nowacho ni en no koyiero mar mondo mi onyuole familia ne. To bende nowacho ni okohero kaka ji samoro luongi ga ni Winnie kasandro karamna jomida no sayo jomida kwacho ni Raila Sidota wacho ni en gi nyinga kendo nowacho ni en gi nyinga uchiel ma Odinga no is just like a determining factor to ne no ko choose mar mondo mi onyuole kanyo. Mano ni paro mawuok ka en kaluwore gi duond bura mar ODM wuon gi no gai mar ODM to en bende no wale gi duond bura mar ODM paro makamano wuod Kalonzo wuon gi donge no gai mar Wiper mano bende nitiere gi wach kanyo nikech wacho ni nango miyo nikech Wiper ne nitiere gi thuolo achiel to thuolo achiel no mi mana wuode to wuode kendo dhi kendo e tam mar ariyo to ka wuode odhi e tam mar ariyo wapenji Brenda dongo kete kanyo gi jomoko. Yes, there are other people from Wiper. Kagi nyalo kalo, donge gi kalo. Nyoro nyineno ka giduto gitimo campaign e Senate gi parliament. Ngat mokao, Winnie is not saying, and I want it to be very clear here. Winnie is not saying, I am the one going to Ella. Yala, ngat mabodhi kanyo is the person who is going to be chosen. And as I stand here, wabunge mantie parliament, bo winjo kaka jogi bo wuoyo. I believe in their own wisdom gibo yiero. To gimadwa kwayo jo Kenya nika wuono an Agnes Alome Awuor abe nerwa ne en MP mar game chon mano kano ilu nyathi ma wuoyi ni luonga nango okumidiwo nyathi ma wuoyi ni luonga ibo mana pare bonyisowa ng'ane ne babu nyinge mori luongo ni Babo Wino koso mane. Babo Wino dong ni mbaka to nyinge diere nga. Pol Ongili no en nerwa. Man MP Magim. I stood in 2013 as the senator for Siaya. Anachung. Koro kawuono ka chung. Ipo wacho ne mache dongo e family mar Ongili. Egini ochung. Now
it is my passion. Koro kataka wini oktero nyinge kanyo. It is her passion. And it's the right of every Kenyan mondo tim gima wini otimo. Koro emadwa kwa jo Kenyan waluonge ni Winnie Achieng kata Winnie Mandela. Nikech nochake Winnie Mandela. Yes. Bende kata mana kaluore kata mana gisero ombulu nikech ingeni jod bura kata mana jogo eko mabende no wal ne lemo mar di od bura mayala. Gin duto te korona gidhi gi nyime gisera mar ombulu. Winnie bende ninjo kanyo kawacho ni en ko wuok mane da dhoge. Odhi sero ombulu. To ni ombulu kosero mana ikwith mar Azimio. Wacho ni kodhi kacha giherore. Osero nyaka ikwith mar Kenya Kwanza UDA. Jogi duto jo Kenya. Gin jo Kenya. Dongo sero jo Kenya. Opokodhi iyala ntie nyaka Tanzania. Okodhi Tanzania. Obiro Kenya. She's a Kenyan. Jogi jobur ma Kenya ema boyiero. Koro nyako sero mbula like anybody else. Yes. To kani en ODM. Dongo Winnie is a member of ODM. She has a right. Yes. Nikech mondi bed kidhi od bura mayala nyalo chung kar kendi kata mana iwali gi duond bura. Mana no jal mochung kar kende independent nen mana ngata achiel mano wal. To timo maber. Naka iter sei mano signatures 1000 ka wuok constituency mabende iwuoke. To kidwaro kom maduong dong nyaka bed gi signature. A king has to be backed by the people. Yes. Koka mano warito neno odiochieng makawuono. Koka mano bende kweth mar UDA bende nosewalo ji 5 magage. Kene gin to do wache ango ji 5 makamago. Gin senator machon, mano Mombasa, mano Hassan Omar, wantiere gi manen jod bura mogwel David Sancock. Bende wantiere gi manen woman rep machon manandi, mano Zipora Kering. Bende wantiere gi nominated senator machon, mongere kaka Falhadhan Imana. Bende wantiere gi manen jagoro mongirore mar duond bura mar URP, Fred Muteti. Dene no magegen mana mokum Josesa mano chung, Josesa mano yombi, mabende gisani koro ochiune gi mich maka. That rewinding is the one that is turning the wheel. Onego abed gi fresh blood. Jomose tiyo mo ko yier. Meaning they are not even wanted in their own communities. No ko yier gi. Koro gibe onego gimarach gi siasa ni. Ochal addiction. Ngato kose bet kanyo okudwa wuok. But we should, as leaders, when your time comes, you should be able to pass the baton. Yeah. Mana Brendan giwach mida medo kapok waka yo matin. Anto gimada medo wacha kakirango jok ma jo Kenya Kwanza walo kaka jo representatives magwa mageyala. And we need to depart from culture marni we have to reward our cronies. Ngech koro yudoka opportunity mora neno to the first people magi paro mondo gimi telo en mana jok ma nochung kodi ka gimoro timre regardless of the qualification. So ana med ma wacho ni watch qualification ni watch qualification. Let it not be a reward politically, or let it not be a reward from your family or from your tribe and all that. Manak manya kwa Ramogi juango ote magi aneno mathoth ka kene dong waka yo matin kose ka yo matin tabia somo ote magi mabende ibro neno moko kuom gi bende e TV abro bedo ka somo ge achiel ka achiel ponono ni intiere gi ote mora kalure gi thuond wach mabende wantiere godo orge inyiso nyingi bende kamene ne TV mar Ramogi adwo somo ge bang thuolo manok kikdhi mabor. Ti kod pi maler kendo mamol. Kik iluok lweti e besen kata bakul mantie pi. Pino nyalo bedo kod chilo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu.
Hello, my name is Rahema Mathamia, and I am the current Miss England 2021/2022. When I won, there were a lot of people that were upset because it just didn't make any sense. You don't look at me and think I'm representing that nation. I was telling my family, it's nice to see yourself and your own people. But when I get Swahili, you understand, they understand the culture, the heritage, nakula chapati, na stew. I'm British, but I'm also Kenyan. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakoro magajwang machiegni kendo ma en okang' mogik ma bende wadhi nyime gi twak arinya ahinya kaluwore gi gik matimore e kor lwasi mar siasa. Waseloso kaluwore kod piedho jogoro ma bende nochungi nyaka sani wach makamano ni e doho. Bende waseloso kaluwore gi jod bura ma Yala ma bende yiero margi timo odiochieng' ma kawuono. Kweth mar UDA no neno odiochieng' manyoro na gisewalo jokanyo maggi 5. Koro warito ni jokanyo 4 ma bende ibiro yier kod kweth mar Azimio gin jomage. Mago kuom jokanyo 12 ma bende negi walo. Bende wantiere gi jachung' kar kende mano jal ma bende ochung' independent ng'ata achiel. En bende ibiro wale kata ibiro yiere kata oyo gi jod bura ma pacho ka. Wang'e ni gisebedo ka gidhi mbele gi kisera margi mag ombulu ka gisero mar mondo mi oyiergi e kind jod bura ma pacho ka. Chenro mar yiero makamano itimo odiochieng' ma kawuono. Bende ng'eni wadhi bedo gi jofwambo magwa ma bende biro bedo e od bura maduong' ma pacho ka kaluwo chenro makamano. Chenro makamano bende gibiro bedo ka gikelonwa kaka timore. Kwa kamano nasingo mar somo ote ma ioronwa okinyi ma kawuono. Ote ma bende biro somo moko kuom gibiro neno achiel kachiel mane TV ni kanyero gisechako donjo. Oindi iwacho ni neno wakintiere la kisama. Iwacho ni penj na okil ni marango ok gidhi e doho marango no gidhi e doho e kinde mana CSS mago jotend migepe kane owal. Ang'o mochwalo gi sani mar dhi e doho sama owal jogoro mongirore. Mar ariyo penjo kanyo kopo welo mano mar CSS bende otimo ka okoluore kod pend chike. Pod gibiro mano oindi nyakwara Mugajwang'. Kata kamano samoro bende utemo ndiko dholuo mwanyalo somo yamo makare. Bende nachiel kuom janeno marwa mano ma bende oro ote lai marwa mar ote machoka 3:600. Iwacho ni an Sharon kawuok Nairobi mosna welo amor kod chung' mar doho nikech jogo mane oyier ok waneno joma nyien gin joma waseneno. Kata kamano warito neno ni gibiro chomo kanye mano wasewacho moko kuom gin mana josiasa donge ma bende norem e kombegi. Nitiere janeno marwa ma bende wacho ni jogoro nonego yier joma ne ok ogonegi ombulu kaluwore gi sombagi. Iwacho ni nyingi Otila Ulambo Jakanyadoto. Erokamano nyakuom oteni. Bende neno janeno marwa moro wacho ni Sharon amor kod LSK kuom dhi e doho to bende gidhi yudo gima gidwaro. To nikech ang'eyo ni doho en mar Ruto mano pachi kanyo ka bende wacho ni nyingi en Nyawara Olweny mar Seme. Doho en mar jong'ad bura. Barakuku George iwacho ni wuok Thimlicho Hinga Migori County. Iwacho ni penjo na wakili ni to welo mar CSS to ne ber. To kane ok oluore gi pend chike tang'o momiyo en ne ok ochunge. To be ginyalo donjo e doho sani kaka LSK mang'ad welo mar CSS go oko. Hapa ni mane ote mogik nyakwara Mugajwang'. Ote mamoko wabiro bedo kwa somo kwa dhi nyime gi chenro makama. Kata kamano ote mathoth mabena nenen mana kaluwore gi doho. Wakili antiere godo ka Brenda Ongalo. Ntiere ote mathoth ahinya nyaka luwo yiero mag jotend migepe ma bende dhi nyime gi tich sani ma bende iwacho ni bende wakili kata mana okinde nyalo dhi e doho mar chungo chenro magi kalore kaka noyiergi 2/3 jitari bende nok waneno kanyo. Apani kachako duoko penjo mane oindio penjo gimomiyo LSK nokodhi e doho e kinde mane otim welo mar CSS. Apani mane manokwongo timore jogo ne gin joma tindo to kaka notim vetting gi piyo mo gidonje office
gimomiyo LSK no feel ni koro karawadhe en ni kata kirango cabinet mar Uhuru manokuongo cha rules gi ne nitie to nokolugi malong'o but inoni pend chike ng'eny gi mag achievement the first 10 years mag the constitution achievement mag pend chike mag constitution gi some of them were to be achieved progressively matiende ni ok ne gin gik minya tim immediately to kawang'iyo CSs no, that position no sebedo diluted nikech katiba on its own ne dwaro ni ng'ata mabedo miyiero no chung'e obed jatend migao moro obed technocrat to mano nokotimre to koro the only option mane wadongo en ni PSS gi ema ne koro okaw nikech they are the accounting officers jogi ema tiyo jatend migao cha ena nying maybe any luonge or unveil projects but kochopo ni policies itimo kochopo ni pesa onego bed ni wuok kamoro to PSS gi e jok ma most important in a ministry mane manyo ochuno ka LSK rango ni yawa CSS yendo dhi kako dhino to PSS to koro kwadhi yie nikech kirango CSS ne gin ji 24 but magi ji 51 who are directly involved a budget who mag ministry kamoket gieno who are directly involved in dikoji a ministries momigigo mane gimomiyo LSK nyawacho ni want to koro ka to nyaka wadhi e do nyaka wachung gini nikech we have to get it right kata ko yude right e CSS kacha to wanya yude right ka to ka adwoko George mopenjo ni be LSK pod nyadhi e doho e what CS is ni the implementation mar constitution has been left to the courts the courts are supposed to help us mondo we make sure ni constitution obedo complied with ka third gender rule ni onge gima block ja Kenya mora wachonia CSS gi to kata news swegi in to it did not reflect that ne onge youth ne onge ngamongol ne onge magima koro at that point onge ngamo bedo bad mondo wachni CSS gito ero news eketo gi lakini they still do not reflect the face of Kenya so onge gima ng'ata mar dhi kata LSK no pod nyawacho ni ka wayudo ma then it should be kaka waneno gani court ka ruling moro chiu ka uono judgment tino ka en president mobedo set koro inya doctor wach ni the same court no sechiwo dhoge wach welo mar CSS no sechiwo dhoge wach welo mar PSS koro that rule has been set makoro nego bed ni jeluo so it is a good thing ni matimore nikech otimre kapod welo moko poko tim to kaponi court they revert jogi bangis gini they amend list nini make sure ni mene obedo represented make sure ni youth obedo represented jok mani ing'ol obedo represented then it will reflect nikech achieving 2/3 gender rule okosebedo mayot kata od bura ma waneno ni podongi koro it's something mawadhi achieve progressively yeah akini daktari nchire gi paro mora kalure madwa wacho ni mor kaka Brenda wacho erokamano Sharon sani koro kaka Brenda wacho ni the courts should also keep the legislative the executive and the courts should also keep the president on toes the attorney general kaena ngatma adier he uses his wisdom he should advise the president on the same to gimakwan jo Kenya they should also be vigilant oken mana LSK kata an Agnes Salome Awuor kawuona nyalo dhi court mawacho adon mondo gini ochung in kaka japiny ngiratiro adwa lokora niluonge ne Okio Mtata sani en senator obo podo nyalo dhi court mawacho ni I want this thing revised because if we don't keep the government of the day in checks ngato nyalo wala otimo gik modwaro but he should know that he's not a president on his own he's not a president of his loyalties he's a president of the people of Kenya yes mana kamanya kwa Ramogi juanga ote gi ng'eny ka en gino mara ni wakili oseduoko penja hinya mar CS no giwache mag PS go emana tago Barakuku George tiduoke yu makare erokamana hinya aneno bende paro mamoko pod wuok hinya kaluore koda yiero mabende dhi timo diche makawuono gi jod bura yiero kotenre koda
mano mar Iyala. Paro mopogore opogore pod mienjo kanyo. Iyala kanyo bende okinyi makawuono odiochieng' makawuono warito neno ni jod bura mag jogo eko mage ma bende ibiro yier mar mondo mi ocham muma mar donjo e od bura mar Iyala mano kabiro romo dwe mar 12. Kokamano nikech aneno kwadhi nyime gi tieko chenro makama. Bende wamule weche mopogore opogore bende jod bura ma pacho ka e kinde mosekalo wasewinjo bills mopogore opogore ma gibirogo. Ma en mana paro ma bende dawinjore mana pachu. Ahinya jod bura ma Kuria East ma bende koro wacho ni nego bed ni medo counties e pachoka kawuok 47 nyaka 52. Akeni pache nango kaluwore gi wach ma bende osekelo chochni osebedo ka kelo chochni makoni kod kocha paro mopogore opogore daktari. Adwa ahero paro kila ng'ato omi nafas mar paro gi wacho gimo paro. Counties komed 51. Apenjo ni komed gi 51. Will service delivery be better? Because every county, addition of a county, is service delivery to its people. Ntie gimoko so sani maka omed counties go bed 51 table also. Because before we were 8 provinces. We came up with a new constitution. Mawacho ni majimboism. Actually, counties are majimboism. Mondo we bed independent county mondo tinjo piny. Ntie kama ng'ato neno ntie space modong kata ok gibedo served, or is it because kila ng'ato koro ka wacho ni kiny wan joluo duto wadwa medo jo Alego bed gi county mekgi, jo Ugenyo bed gi county margi, nikech gino owuok Kuria ntie Migori. They might be feeling like that they need a county that is called Kuria County. Nikech gineno ni Chal joluo okonygi. But that should not, that's tribalism. A county, actually, awachogan onego chop Kenya ka, kama jaluo nyalo bet a representative mar county mar Kiambu. Kama ja Wajia nyalo bet a county governor mar Kisumu. Ineno, mondo wanere the face of Kenya. Kik waket leadership positions on tribal lines. Nyanya kami wacho kamano naneno MCA moro no yier Kiambu, MCA majaluo no yier Kiambu. Very interesting. Mana pani tipo manego bedeni kata mana jo Kenya bedo go. Yes. Sani wan gi MP Mamigori Edgar. So nice, Janet. Yeah, women rep Mamigori. Mano Fatuma. Kendo wuoyo dholuo ber, so that this thing of tribalism wakwae uru paro kuom jo Tanzania ma Mchaga nyalo bet anywhere. You can go anywhere provided one thing is important, you are Tanzanian. En mana ni kaluwore gi paro ma bende no chwal kod jaod bura makamano wacho ni communities makamago they feel marginalized. Neno ka gidwaro ni mondo kata mana gwenge mag Busia bende teso gol, gidwaro mondo teso bed county. Kani Brenda in kako kil pachi kaluwore gi okenge makamago duto te. Anapani kirango the purpose momiyo ne wawuok from having 8 provinces to 47 counties. What would inform IEBC kata the government to create more counties and irango ni service delivery to the people. Daktari wacho maber ni will having 51 counties improve service delivery to the people. Nikech kirango kata kaka IBC timoga boundaries, chema giloso boundaries mag kata constituencies kata wards ka gimedo, usually any population chal nade area no higi ni timoga census. Kwa team census wacho ni ajogi to ng'eny ahinya, okinya wacho ni MCA achiel they represent gi sufficiently. Wacho ni jogi ng'eny. Koro irango it's not always about the physical space, it's about the population. Jogi ung'eny marom nade, to as daktari osewacho cha ang'o madhi medore kumedo, udwa medo jogi just so that you add the number of leaders mondo wach ni wan kaka jokuria wakoro wan gi county marwa ang'o madhi medre kanyo, nikech ing'eni pod udhi nduso pesa cha. Koro kanyo it takes us back ni kaka jo Kenya seche migo kura goe kura
kirango ni ng'at ma yiero ni odhi tiyo ne ji te nikech kiyiero gavana kiyiero gavana ma wach ni Migori obed gavana ma dhi tiyo ne joluo mani kanyo to dhi tiyo ne nyaka jokuria to odhi tiyo ne kila ng'ato manitie within that county so that it's not an option mondo wach ni wan koro wadwa county marwa kaka jokuria kiwa en mana ni sami medo counties go par ni ma senator mimedo ma governor mimedo to magi MCAs ni kanyo to constituency moko benyo to ng'ama dhi ting'o mzigo ni wasewera to wale mwachulo taxes madhi mbele to sani wawacho ni taxes punguza mzigo wa all yani the taxes that any Kenyan is paying today the debt ma Kenyans tiego sani kata nyithin mapoko nyuol pod bochulo debts go to gima adwa medo kendo kapodi en ni what should be the point en ni karmoni med counties ng'ato bowacho ni seche moko medwa uru pesa mumiwa gi okoro pesa ok biromo gimomiyo kapok ibiro ni karo medi pesa mondo kiyud kaka itiyo ne jopiny malong'o can you show the people ni pesa mosebedo kimicha kata matin mosemino ti kode maber mondo ji owache ni aya pesa to miwa to watiyo kode warem gi kama koro nigo bed ni medo pesa given ni population wani malo or the area that we cover is large ma pesa mumiwa gi tin to kinya wacho no medu pesa kata kinya wacho no med constituency moro kata med county moro kamatin ma ingoni kodo kinyal manage na proper way mana kamano duche manyoro bende ni winjo jatend piny Kenya nowuok oko mager wach mar soro mar choro nyime presidential term limit mabedi winjo ni jood bura moko mabende nachwalo ni presidential term limit odhi nyaka 75 ka ng'ato ogwetao ni winjo ka jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni mago wach ich lach moko nyal donjo konyal loko pend chike Sharon ober mana sani warit donge sani wawuoyo mar hasla inyalo gawa ingen guok kigoyo guok mari okigoye ga matek inyalo wacho kamando chal gino ntiere gimadwa kon jo Kenya Kenyans will remain Kenyans Kenya okonyal bet Uganda Kenya okonyal bet Rwanda mago pinje mosea from a war concept magi dwaro stability Kenya has been a stable country it has been a democratic country so we have a constitution to guide us kaka nyo podho dhoge mowacho ni she will go by the letter and the spirit of the constitution ni gimodwaro en service delivery akwayo jotelo duto kapo kung'amo dhogu nikenyocho wacho ni Raila oti en 70s oti koro wadwaro mar 75 ni okoti okobichopo kanyo koti so that of adding the time limit gima ng'ato ok nyal timo in 5 years don jatend piny Kenya nosewuok oko morucho weche makamano mano rucha gi dhok gino mit donge okineno kwa wuoyo joma oipuodh sani madhi yala gi jo tend bura mar KK Kenya Kwanza gin joma nosebetelo telo manose chung mowacho kata public ni koro gidwa politics ang'o momiyo onyoro nyok ng'atno chung mowacho ni anese wacho no okadwa politics komni omingato koro gimado wacho ni president let the president keep his word he is a Christian a man of God let him be guided by that wisdom we have a constitution that has the president term limit it doesn't have age limit but it has a term limit let's fulfill that first dakika pare modonka twatieko twak makamoko nyal tieko kapok walose weche mag nok mararita kwe wantiere Nairobi wan duto te waseneno gik matimore keni ng'ato wakili kata mana daktari keni bende osemauga Nairobi ka kata mana gi jo apiko Sharon gino lit ni okinyal ni simbi okinyal ywak Nairobi e town ka mi maxim ni okinyal tingo bag ni wuoth ni wuoth Moi Avenue kati wuoth Tombaya Street Nairobi ka ni tingo bag ni nende kom yani iwuotho marketang that is not our country apa ne kanitie focus point monigo bed ni we really hope ni statements majogi make ma mineno ka jatendo migao mararita kwe Kindiki I hope ni statements go can be implemented nikech ji oknya dak kale okinya dak ni thuol ni ka nyakaya niko sego ichal ng'amodake e thim
ni nakanyo iluoro ukinya tiyo gi simbi. Where is the freedom? Kin ja Kenya, freedom no nigo bed ni ngoni ani yawa kata ka gimoro timre gimoro kethre kamoro but okinya mako simbi gimanye deres. Nyocha wendo moro no masimu mane bath gate kuma wantiere mana Royal Media. Piki bira to busa agede ne nosa ne kata mane weche manyien no bira to busa en mana ni wan gi wang dede CCTV kanyo. In as much as watching insecurity should be dealt with very urgently, but let us also look at the cause. Angomo miyo gik makamagi med resechegi. Would it be unemployment? Let us address it wholesomely. Pacha amor kaka Brendo wachono. Words weche mawuok e dhog jotelo are very important. Kawuono Sharon initiyo Royal Media. Kawuono kaluonge ni Sharon in jakuo. Un jonek. Iparo the disbanded unit manogol. Manokon police tindegin jokwe. Police are murderers. Security organs are very sensitive organs in this country. To kwa tug kod giweche matindo tindo. Kapok jatelo ngamo dhoge, they should be able to think about the cost of their words. Insecurity has not been there. Tindi goika police neni kama. They will not do anything. Newase wacho ni onge shooting of victims. Nyocha neno kanyako moro ikwalo Moi Avenue. To police ochung. Ngia. Giwacho apana tuliitwa wezi. We were called murderers. So let it happen so that they see. Amor ni Kindiki nyocho oro police sani wantigi CIDs mawuothe streets. But that should not be what is happening in Kenya. Nakasani manaka kiwacho bad migawo mar obila mano mar crack unit kano thi choko sani koro ntiere bad migawo beach mago auchiel police units mano koriwo GSU RDU gi mamoko mabende koro oseter nyaka iboma ma Nairobi gibiro bedo ka gichiwo arita kwe makara. Actually a country kineno a lot of security men in uniform, that's a country in risk. Police okonego bed kamano. Kenyans should be able to respect one another. Gima Brendo wacho wakilo wacho no en adier. The cost of living and taxes ineno msara manyochi yudo ena msara cha poko medni. Beche magik moko odhi malo. To Christmas ka be needs also add up. That's why there's a lot of insecurity. Lakini akwayo Kindiki, we are all Kenyans. We should be able to take care of one another. And manan joma wuotho gi pala, gi wuotho gi bunde. Meaning, there's a lot of arms that has opened. The doors have been opened for a lot of guns group to come back. Joma nyocho luor nika gi wuotho to ntie police in plain clothes. We are not seeing them anymore because of the words. Words are very heavy. And every words that we say have consequences. And that's the consequence we are saying. The government of the day should train its leaders that the words they utter can either derail security or increase security in the country. Kata makamano warito neno kinde thuolo mabiro ponono kaka weche makamago biro bedo katimore waneno gai mar obila nosewuok oko jamin weche maduong' nosewuok oko kwach kich nosewuok oko governor county ma Nairobi en bende koro nosacha ni koro thuolo dwa wuok eko usebedo kutemo wan koro wan oko mar manyo jonjore na picha moro naneno malitna ntiere nyadendi moro kete mnakuseneno picha makamano ponono ni ngado wanga kene Brenda wana tang ni picha makamano ko university kuchenro ngado wanga nikech koro nitemo kwale my laptop to itemna ikaka temo kata mna kwali kuom ranyisi ngato koro kwala sibane dong samoro chiwo gimitio ne luchi samoro chiwo nyalo bedo matek late nikech mano gima you have denied yourself mondo nyiew gino mondo konyi sani town okwating bags wawuotho gi Obama bags wapande mfukwa nikech koneni gi bag maberno bok ok gigo iketo mana pala e butika iketo bunde butika tiko nene mea anya ni pala ni choi godo matin mondo tichiwo in pala afadhali mie bagno nikech inyalo tiyo mi yud bagno ka mondo res ngimani koro gima kwayo serikal akwayo nyaka governor Sakaja eno wacho ni entie gi jomoboketo askache mantie gi lothka
bodil gi joma askache me county mantie gi Luthka, bodil gi ng'at moting'o bunde. You can't. So it is about dialogue. Can we dialogue with ourselves? The cost of living in Kenya is getting very high for the common person. Words manyocho work are making security personnel fearful. Kagineno ka jowetegi chal manoneno ka ji timo gi manjori okao jogo mo kata o shoot their leg. Sani otergi e court, ginemitesogi, olokgi jokwe, olokgi jonek. Okinyal tiyo ka chunyi ler kamano. Koro we are Kenyans and we have to be our brothers and sisters keepers. Kinde machon naneno kata mana kamine samoro wuotho kata mana streets ahinya downtown kacha ka nin ng'at mamiyo terwako wig. Ipo mana kosepusi ni dong mana gi wig kamano. In wig beri rwaki chin mar kata mana chain. So ade gole kata mana kaki gole. Okode go ado kanyo because of recent the security in the country was very well. Wawacha dira. Kamigae Uhuru Kenyatta nyocha pod ntie telo. We had a very good security. Kumanewa winjo ntie shida and semi-arid places because of cattle rustling. But the CBD has been very peaceful. Kwa nyalo doko kang machal kamano, bobeti kimaber. Tambe Adamed watching in as much as watching dialogue and all, improving security should also be a priority. Nikech seche men kama nono to kata biashara dhi mbele. Seche giyudo ka ngato kujua kata budhe biashara ngato manung'iyo ni unyayepo sapagari okinyi to loro kana sariyo. Yudo ka koro kochopo sapagachiel to koro se loro nikech okia ni ang na media okato ngamang ni bi akia ni ngamodonje dukani en customer an hoka an kamoro akia ka gikagi ngamobiro maya gigi en kanjo to kosen nga to kata customer mobiro nyiepo ikiani idwa chudo nadi gi higa ma chakre covid sinde kila ngato dwano chudi gi M-Pesa ang ni ti gi M-Pesa nadi ka simbi no emo kinya golo mondi chudgo ket kigolo ni dwa chudo to simo sedi en wach malit ber ni wan gi kata mana mbui waneno kata mana okenge makamano katimore sani aneno kata mana pichni moko kini nyako tin tiere gi nya handbag ni koro wuotho gi scarf itwe nungo ne terredo bagno mako pose to semi twe nungo ni to pala benitie kanyo semo koro chuno ni nyaka iwenegi just to jotendwa be onego bedni very careful. Yes wanyacho ni pod gi nyien serikand ni pod nyien, they may be having teething problems and all lakini gibed very careful weche magiwacho nikech kigolo iketo nini gimora mora mobire pachi tiwacho kokipimo to when it has to do with security there is a reason momiyo security is a national government function so it's a very serious matter makanga to poko elo doge ni wuoye wach security pim maber kech kisetalo police gi okowach ni they untouchable lakini kakidwa deliver message miwacho ni kichwanyogi they are the only organs of security mawango mabobedo allowed be the street kamano to police gi be ok ging'eny gitino kang'eng ni wach ni ang nikao police yoto ni sawa kira ja Kenya wami police mare oriti to police to ng'ama dhiri en mana gino mara nyakwara mugajwang ni piny boberore ahinya nyabure Nairobi bende wantiere gi jokwe mag jamni gwenge mag Baringo piny otwe leso koka mano nyaka sani bad migao auchiel magobila mago 6 police units bende gisani koro seke bure Nairobi kama bende biro neno ni arita kwe onya koka mano Brenda gi wakili gi daktari sane noko mayo wang'wa ka mbaka na mit mbaka ni wanyalo goyo nikech nitiere thund weche mopogore mwanyalo goyo mbaka nyaka machatonga koka mano thule momayo wawang'wa kachako kodi wakili wachni mugi kwatiko chenro makama ana temo mago ada kwa serikal ni let the promise mar keep the rule of law omed bedo gima okiko bed gima iwacha let us see it in action yes to kapo ni wach mokelo waka mar jogoro mongirore ni obede gima gidhi tiyogo karanyisi ni adier gidhi chungi gima chiko wacho ero kama nenya wakili daktari wachni mugi anadwa kwayo jotend piny masani ni let them walk the talk and let's be respectful gi language mwawuoyo go gi jopiny to wabe kikwa wacha gik moko wanyal timo let's be guarded in what we say and let's do what we say
Erokamano ahinya Daktari Agnes Salome agoni erokamano kuom chope twak. Erokamano Sharon kuom luongowa. Wago erokamano. Erokamano wakili. In bende agoni erokamano wakili Brenda Ongalo kuom chopo e twak okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya amor mar bet ka. Erokamano. Nyakoro mga jwang' mago e welo mabende nantiere godo wakili gi daktari mabende nosomo godo paro waloso kaluwore kod piedho jogoro mabende nochungi odiochieng' manyoro. Bende waloso kaluwore gi chal mar piny Kenya, gik matimore e kor gwenge mopogore opogore bende wamulo. Kwa kamano sema mayo wang'wa dakika en 40 tok saa 2 mar okinyi. Gisenya koro mga jwang' yene mar mondo miaka yo matin. Mabiro en chenro mar pok opogore. Kik idhi mabor.